Warwaki kendo e chenro mar Ramogi kaendi odhi ne mbele gi weche manyien ni piny Kenya ogolo ote manyiso jo Kenya modak Ingresa mondo chiw nonro margi ne mbetre mar Kenya e pinyno kendo gibed motang' kaluwore kod tungni matimore e piny mar Ingresa seche mowuoyeni. Magi timore e kinde ma Kenya bende onyiso oganda ne matiyo e piny mar Lebanon mondo dar kata omany kuonde marita berie kaluwore kod sigu e kind Iran kod Israel manyokelo midhiero e piny mar Lebanon. George Bati miwa ler. Tungni madhi nyime moko kuom pinje maoko medo olo koyo e chuny ogendini ka ote imedo gol mondo ogendini mawuok e pinje maoko modak e pinjego omed bedo akicha. Kaluwore kod tulo magikodira ni kind obila kod jopiny e piny Ingresa, tulo ma bende noweyo ka mach omoki apeyni, nyamburko omonji kendo jopiny bende oya kom mwandu e dukni ma pinyno. Piny Kenya onyiso jo Kenya modak Ingresa mondo obed motang'. E ote mare, mbetre mar Kenya e piny Ingresa onyiso jo Kenya modak e pinyno koting'o wenge ma Northern Ireland mondo chiw nonro margi ne apisi mar mbetre kokalo e ndikruok e yor mbui, kendo gitudre mapiyo kod mbetre mar Kenya e piny Ingresa pone giyudore kama diny e kinde ma pod sigu gidore e kind jopiny kod ogendini mawuok e pinje maoko ma odhi manyo jot e piny mar Ingresa. Kaka yor neno ni oganda ne ni kare e pinje ma tungni nitie, piny Kenya bende onyiso jo Kenya manitie Lebanon mondo many kaka ginyalo wuok e pinyno kata dhi kuonde ma arita berie kaluwore kod luoro ni gwandruok kind Iran kod Israel nyalo kelo midhiero e piny Lebanon. Kokalo e migawo mochung'ne tudruok pinje maoko ma pachoka, Kenya onyiso oganda ne manitie Lebanon mondo ndikre kendo chiw nonro margi mapiyo mondo kony e gologi e kuonde ma midhiero nyalo mako kaluwore kod monj mar chulo kuoro magidore e kind Iran kod Israel bang' Israel nego jatend kweth mar Hamas Ismail Haniyeh. Ogendini ma pachoka ma wedegi nitie e piny Lebanon onyis mondo go ripot kokalo e namba ranyisi mar medo 25411475 ka jo Kenya manitie Lebanon madwa ni okony gi wuok e pinyno kata gidhi kuonde ma arita ni kare onyisi mondo ndikre kokalo e namba ranyisi mar medo 9659060719 kata ranyisi mar medo 9611117500. Ka Kenya keto kenge mag neno ni oganda ne manitie pinje maoko koyudo midhiero e kinde matungni okako moko kuom pinje koting'o Ingresa kod ugwe madiere, jo Kenya manitie pinjego nyisi mondo kik din itgi ne milome mag weche mag arita mondo gires ngimagi. George Bati, Ramogi TV.